To koro sani nji giwacho kendo be seche mane guwuoyo kawuono ni numiye ombulu machalo oyieyo kata puoyo. Nomiye kura 2,500. Un gi chenro mane man miye kura maber koro ka yiero machielo dhi. Apani wabro loso gi jopiny. Iseneno ka ker osebiro Homa Bay diriyo, osedhi Kisumu, osedhi Siaya. Kanodhi Siaya, nitie gi dongruok manomiyogi. Nomiyogi $100,000 mar ng'iewo tractors mondo jopur kech cham ji. Kisumu asewacho wach mar skul mar rech manogole $2 billion. Korwa Homa Bay nitie udi migero, yore migero, paya manawacho chande, yo maduong' mabro ng'ado madhi nyaka Sori, makadh madhi Kindwa gi Tanganyika, Tarime. Tapani jopur bro neno ni ka ng'ani ne ok wamiyo kura, to kata sama koro imiyo ji tich, kom maduong' mar permanent secretary mar interior omiyo mana wuod thurwa. Minister mar ICT omiyo mana jothurwa. Kendo nitie jomoseyiero machalo Pamela Olet mancho yier gi jakom mar Nairobi. Kakoro wane okwagochone, nwamiye mana kura koyieyo. Okata kapuoyo, to pod obiro, pod omiyo wadongruok. Ma en ndiye ng'ama nyaka wabedgo mondo wadhi nyime. Ing'eni nyaka ne wanwang'o uhuru higa 63. Kotundo higa 69 nyaka sani, wan mane opposition. Nyeche neno kanche kwano jong'ondike sirkal, wan namba chiegni 5, 4 kata 5. Makata joma waingo gi ng'eny Kenya ka, nitiere gi joma tiyo gi sirkal mang'eny moingowa. To gimomiyo